Koro e purgo alaka, koro kai midwa ng'iewo ala ma puodho ndwa mi. Onego bedni kusechopo ka to onego bedni ang'ena bro gunda di puodho. Koro kanyo ka kusenini takwano tilas enadi, kase kwalo tilas, tabro dhi kuma koro akecha. Takwano grains mar mchele. Tang'eni mchele no en gadi e wiye. Tabro go kwano gi puodho no te. Tang'isi ni alori puotho ne bro nwang'o gunde 45 kata 50. Koro kata ka ja nyiewo biro tang'ena nigi gunde maromo kama. Watero gi kambi moro mapimo, to kose pimo, wayudo ni ma kilo makama, tigoyonwa gi nengo maringo masani, to gichulowa. To gi sani nengo en pesa? Sani kilo achiel en 45. Koro kowuok kilo 80 ibiro goni gi 45 no, then ichuli. Erokamano. Koro wan gi japur mabro mi mondo pimni kaka pur osekonye, kit pur mopuro, tang'o mipuro purno kod ohala monwang'e pur. Koro japur ma adwa mi iluongo ni Owino Awuonda, mane nying mong'ere go e Namwaka. En wuoyi maratego ahinya. Mong'e weche mag pur. Koro mae Owino. Kamano. Owino, idhi nade? Erokamano. Adwa ni nyiswa nyingi kuma wantie, odiochieng' ma kawuono gi kit pith ma kawuono wawuoye kata gima iwuoni timo puodho kae. Kora nyinga iluongo ni John Owino Awuonda. Jakuchieng' ka wan pure nam ka. Koro waboero kamano joromo kuom biro gima gibiro wesiany ka mondo gine kaka wambende wasenyagore gi tich. Mchele ni osebedo ka konyowa ka yore maber mang'eny, kendo nyowa kelo kodhi moro kamar kwa mboka. Wayudo ka en kodhi maber kendo en kodhi madhi piyo kendo ok odwar pi mang'eny ahinya. Kaso gima chako yudo kuome ni en garuf moro mamit ma kata kitede to iwinjo ka gima nitiere gi tik moro mamit. Koro kwamboka ni en kodhi maber kendo aneno ka be ochwer be kata eka achiel onyalo mi gi maber. Onyalo mi kata mana gunde moko maber kata 40 kama. Onyalo mi kilose maber, keto fertilizer maber, igo yath mar kodhi maber, omiya gi maber midogo dala maber kimor kendo kinyiero. Gin ber mage ma in iwuon kaka japur iseyudo kinde misebedo kipidho mchele? Mchele, ber mar mchele osekonyowa kaluwore gi kaka karwa ka sani eri cham ok tim maber. Kendo cham kwa puro to wayudo ka kethore, nikech ka koth biro mang'eny ma flood biro ketho puothe, gima wanyalo yudo maber bedo maonge. Koro mchele ting'e nyamin pi. En kata pi biro mang'eny to odwa tiya. En pi ok dhi kode mar dhi kode kabisa. Koro en kata ka jiponi pi biro sana kapok wagolo kapok wagolo kodhi seedbed. Wagolo seedbed kapod otindo, to ka pi biro mang'eny to nyalo ywaye madhi kode. To kata koywaye madhi kode, to pod wanya chako wang'iyo yo machielo kendo mwachako watimre nade, wachako many kodhi kendo mwachako watimre nade, mwachako wapidh kendo. Koro en to ok en gi lal ahinya, kendo en waneno ka en okonyowa. Okonyowa kabisa nikech kata ka diponi pi obiro modhi gi kodhi, to pod wachako kodhi machielo mwachako watimre nade,
mwachako kata kodhi boko nya ketho te onyalo ketho mana part moro matin but thothne nyalo dong mwachako tiko ken koro wano ka mchele konyowa kendo miyo ka wanyalo timo gik moko wanyalo kata ng'iewo wanyalo ng'iewo chiemo e ot maber wanyalo ng'iewo kata jamni matindo bende wanyalo ng'iewo seche ma wayudo pesa no inyalo ng'iewo gwendi moro inyalo kete ot inyalo chulo nyathi school fee mo matin to midong godo bende inyalo timo go 1 2 3 ng'iewo nyathi lewni ano ka ok odhi kodo marach ahinya nikech cham to kwa pidho sani to ok nyal konyo ahinya konyo mana matin nitie ndalo ma koth onyalo koth nyabiro mang'eny to ketho cham ma oge kata gima nyalo maber but michele ni to en to mondo mi wawang' kuome ok yot nikech bende koro waya moro olosnwa waya ka manyo mbungo mjombo losonwa waya no dhi konyo mbele kae nikech en gima koro dhi miwa pi mang'eny koro pur nyalo dhi medore onyalo bedo large scale maber moloko kasani ntiere but waneno ka mchele dhi kodo ber this time kendo kano kamo bedo ka ywak e nam jitedo ka nyiero koro ber mar pur mar mchele en sani kwamboka ni en kodhi maber nikech kaka waneno kaka wuok no this time wasedo ni en kodhi maber koro ber kor ka chiemo koni kendo kata kichame tiwinjo ka en gi suya moro koro kwamboka ber bok en mchele moro mar kuon cha en mchele maber. Aisebedo kipuro mchele ni kuom kinde marom nade? Mchele ni okay, wasepure for gimoro sani gimoro 10 years. Nyako chak puro mchele yeka. In almost 10 years. But waseno kodhi kodo mokrach. Wasebedo kodhi kodo maber. Last previous mane wapuro wachacha this year last year season mokalo no tiyo lakini ok odhi maber ahinya jino ywak matin kalore gi pi gino duo bedo challenge ma jino kodhi maber no kwaito maber but ang'eyo ni koka koro losnwa koro weacha odhi bet maber nikech pi koro odhi bedo non stop wan koro wantiere gi swabet ni gik moko odhi bedo maber. Erokamano ahinya. Wach mogik ne janeno wach mogik manyalo wacho anyalo kwayo tu mana ni kwanya yudo support moro mar ndara makagi wan gi ndeche ka to ndeche gi ogibeyo gin weak koro ndeche gi mogombo ni mondo losnwa gi bed maber then kod nitiere mitaros moko ma pod nitiere iye kagi koro wadwani mondo los gi nikech iyudo ka ng'ato golo mchele mabor to dwani mondo otere kama onego bed ni ikawe tiyudo ka ng'at mopuro fama mopuro tiyo gi pesa mang'eny nikech kogolo mchele kucho nyaka onego bed ni otere 200 per bag iyudo kogo kwano te kutero mchele kata kan 40 bags tiyudo kotiyo gi pesa mang'eny ka wang'i deduct pesa modong godo to ibiro doko dong gi matin sana koro kwanyalo yo nyalo bedo machiegni to the nearest kama ikaw mchele is better nyalo bedo maber than mondo mi wapur mchele mabor to jok makawe chalo ka iluongo ni jok mating'e so kama gole kotere piny kucho wayudo ka kucho bedo mabor koro wat kwetho pesa moro ka koro ka onyalo bedo machiegni to nyalo bedo maber kata mana joting'go bende koro gihinyore nikech gia mabor gi mchele nyaka kuchocho koro miyo gi tich matek nikech mchele ni pek kidwa wuok gi mchele ni ka midhi koro nyaka pintie bao kacha no kobor difference no bor koro kwanyalo yudo yo manyalo bedo machiegni makata kigolo mchele kama tiwuotho distance mo matin is better then ok wadhi tiyo gi pesa mang'eny that jok matiyo bende matiyo tich matek machalo kaka jok mamenye iye kagi bendo gimbe ok gidhi tiyo gi muya mang'eny ok gidhi mabor koro mane mwanyalo kwayo mondo gikonywa go gi support moko matindo tindo mag pur nitie jok matigi puothe to ginyal puro koro joka ilago bende nyalo ng'i kaka minyalo konyo gi mondo giyud kaka ginyalo puro puothe gi mondo gimbe gidhi kaka jok moko bende dhi nyalo bedo maber ka wanyalo yudo support gi. Teka unusie gi wachno.
to ano ka bibet ka ikinyome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ini nyalo timre go sipna malich kamae ko siparoni nen mana kende ka an ka mora chiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunje adek osiep hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Tuo mar ringa mar remo kata sickle cell ni kod midhiero mathoth. Lit ma na winjo e denda, yani lit ma na winjo e choka. Rem bende en go ahinya. Sani koro kanya tiyo morphine. Kata kotiyo go ok nya tiyo e denda. Methadone ma koro painkiller na. To bende nyalo thiedhe. The transplant is usually a bit more straightforward. Nitie jogo bende ma osechango ne tuoni. Test mwasetimo ginyiso ni tuo cha norumo kuome. Simflos Okinda nono kendo kolo midhiero mag tuoni kaachiel kod ler mar thieth mantie. Chieng' ngeso tarik 24 saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wuok tich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyaka monga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka monga juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyaka monga juang wakelo ni kama nene yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Machiegni kendo nyaneno marwe kidieny mar ariyo ka bende adwa na nyisi ni gik sama wantiere go kae wantie kamirege mchele. Kosereg mchele watimo ne sorting ma wang'e ni grade mane mayudore. Bang'e bende watimo packaging kae momiyo sama in bende kidhi e chiro kidwa ng'iewo mchele ni kata idhi e supermarket ting'iewo mchele ni tiwacho ni olombo wang'i manyiso ni nyating'e tidhi kode dala titedo ni godo gi jogi to sami chame iparo japur ma bende osebedo katimo tich malich kata kosebedo kapuro ni to mondo ini wuon iyud gi minyakete e bundi.
Nang? Ber. Aneno udich. Wadich. Koro ang'o matimre kae? Ka wadwa rego mchele, wadwa loko mchele ni obed micham. Okay. Kod en padi. Koro kae wakele ratil. Mipime. Kose pime, koka japur tiyo gi kilo neno oichudo. Koro kaka mae en 73 kgs. Warego gi 5 bob. But kidhi gi products nite kaka rice jam gi broken ichulo 6 bob per kg. Koro 73 ni wadhi go gi 6 bob or 5 bob en decision mar customer. Okay. Ginyinga iluonga ni Victor Magero Otieno. Kuma untie ni en Sagama Rice Millers. Machine ni en mar rego mchele. Kose ai puodho tikelo to warego ni idhi chamo mchendi. Aya, kani wadonjo kani wacho ni gimokuongo ukuongo pimo mchele. Aito bang'e ikete masin. Masin no duong'. Koro inyanyiso kata inyaterwa okenge ma mchele ni koole ka padi kool ka to dhi kanya to timore mo chako bed mchele marachar ma ji mang'eny ong'eyo. Koro inyaterwa okenge go. Koro kwase pime kacha. Kae kuma ole mchele moe ratil. Kwase ole kama mchele mapoko pokore. Ma mchele maseche moko ka japuro moe en gi kitei. En gi yugi kech japur moko be ni garaka ka biro rego mchele. Jomoko kwor mchele magol yugi ei. Koro kae the importance of destonani kai wakungo ole ka koka o clean mchele ka pod en padi. Ka ogolo kite kech one machine wani importance ne okogol mchele mani gi kidi. Koro kae kwase olo mchele ka the work of destoner en golo kite mo owuok kanyo go. Magi? Kite kaka lum. Ka mchele nigi kidi to lwar kanyo. Koro kose ai process no wan gi haska. Wan gi haska. Haska here, haska en magolo buru. Sama mo mchele oko en gi buru. Sama ogolo mchele puodho en gi chuodho moko ma tino en gi lumbe. Koro haska ni en maywa buru gi lumbe to tero oko. Koro mchele biro process. Kose ai haska to biro e crush. Crusher kae ema ogole opoko mar mchele ma oko matek. Koro kose lwar ka to crusher poko mchele. Opoke kasto biro e process maka. Ka wan gi luongo ni paddy separator. Paddy separator kae mchele mose pokore en brown rice. Ma poko pokore en husk. Ma pod nigi husk. Koro paddy separator nikech mchele ok nyal pokore 100%. O separate mchele ma osepokore gi ma poko pokore. Como osepokore obedo ka to then we release here ma brown. Kaso nitie customer manya dwalo brown brown rice be wa produce. Koro kose ole ka ma mchele mosebedo ready. Kasto piny kae wan gi whitener. Koro whitener ka ema loke rachar. Kose aka to biro grader. Koro ko biro nyaka ka mochwer ka koro nyadhi chamo mchendi. Koro bedo mchele marachar ka ne in ng'at moero mchele marachar. Kasto kacha pod wanyalo golo ni ma brown kidwaro mchele ma brown.
Koro kwa seti ko kae wadhi kanyo. Koro kae kwa seti ko ma mchele osebedo ready, wabire packaging kae. Packaging kae wan gi Pishori, which is our best rice, grade 1 Pishori, pure aromatic rice. We are packing it into 5 kg, 10 kg, 25 kg and 50 kgs. You cannot pack it up to more than 50 kg. Koro wacho pe 55, 10, 25 and 50 kg. To wan gi gunde mwa brand gi nyingwa ma 5, 10, 25 up to 50 kg. Koro wacho ni kuom ranyisi 5 kg uso pesa diwa kae. 5 kg wan gi separate varieties mopogore opogore. Koro bechgi be vari. Bechgi ok chalre. Wan Sagama wa produce Ayar, wa produce Pishori, wan gi Safaricom, wan gi Sarofite, wan gi 4 varieties mo produce. Koro Ayar and 150 a kg. And Pishori 200 per kg. Koro Pishori ma is already packed. This is our brand. Koro mae en Pishori aromatic. Inyalo ng'iyo mondo ing'i grade 1. En gitik be. Man aromatic rice. Koro mai wacho 5 kg uso. Mai mi wacho ni 5,000. 1,000. 1,005 kg. 5 kg. Which means per kg is 200 and selling me a kg achiel. Kwa pack kamae kilo abich and alf achiel. So mine kilo abich. Okay. Nyakora Mugiajo angiwacho ni gimora mora man gi chakruok nyaka bed gi giko. Odiochieng' ma kawuono ne wapuonjore kit pur mar mchele. Mchele ma kawuono ne wawuoyo wiye ne en Kwamboka. To be kae kuma wantie wawinjo kit tik ma bende mchele ntiere godo, kit bei kata packaging ma jogi timo kae gi pricing kata bei ma giuse godo. Koro in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar pur gi ohala @rollmedia.co.ke kati nyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa men ariadek au chiel nono. To nikech sani piny olony, tinde ji yudre mbui, inya yudri kodwa kitiyo gi pejwa mar pur gi ohala, obed TikTok, obed Facebook, obed X, yani spaces te mag mbui ma bende yudore pinywa masani. Karuotho ye wachakwa rom juma manyien. Daniel Lori nyaka Black Oriti Masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.